Karkae kod wendo mabendo dhi twagore achiel kachiel mano Newton Ogada men jata tije kata wuon osiptal mar Burials Hospital maidore county ma Homa Bay ang watwagore achiel kachiel to motelo mano wawinja ne sigana ni nyakoro mujwa molosnwa ka kod jafwambo wadwa Judith Omondi. Ndalo adek mane ochiw kod riwruok mar ute thieth mag ji giwegi Rufa kapok giloro thieth mag gi ne jotuo matiyo kod okumba mar thieth mar SHA ka achiel gi mano ma itiyogo gi jopuonj ka achiel gi obila ma pacho ka rumo otieno ma kawuono kendo chakre kiny wuok tich onge jatuo mabiro yudo thieth ka itiyo kod okumba mag thieth ariyo gi. Our notice on suspension of provision of services under the Social Health Authority and the Medical Administrators Kenya Limited, which covers police and teachers, expires within the next few hours. We have not had any meaningful engagement with either the Ministry of Health or the Social Health Authority. Dr. Lishenga ma en jakom mar riwruogni mane loso e boma ma Nairobi okoni kata kamano jotuo mabiro chopo e ute thieth ka oheore biro yudo thieth ma okwongo kapok omigi yore mamoko mag chudo kaka omenda ma achiny chwalogi e ute thieth mamoko ka jotuo manyicha oserwaki e ute thieth ma otelo ne ng'anyogi to biro dhi nyime kod yudo thieth. All facilities must continue providing emergency services to stabilize patients in accordance with professional and ethical obligations. Once stabilized, patients who opt to exclusively use their SHA or MAKL medical covers shall be referred to a hospital of their choice. Any patient admitted before 24th, before Monday, who is currently in the ward or currently in hospital receiving care. Nyaka sani gikoni piny owacho kosemiyo gi duoko magidwaro giyango ni migawo mar thieth oketo gi e lai mar WhatsApp kama ornegi e ote mar ndiko gopegi ma piny owacho ni godo gino makawo gi kod buok maduong'. Does it mean that they actually don't have records or what's happening? Reality of the matter is as a lot of medium-sized facilities, if the NHIF debt is not paid, they will close. They will literally just close. They cannot continue or they will lay off staff. They have already done it. Lishenga koni wi gope duto maromo bilion 30 magine NHIF ma piny owacho nigo gidwaro mondo mimi gi lai makare ma ibiro tigo e chulo gi kapok dweche adek orumo. In the event that the resources 30 billion shillings is not immediately available, we would like a structured payment plan. Whether we are going to have a payment plan for settlement every month, but not a period exceeding more than 3 months. Kupogore kod gope mag NHIF, ute thieth bende osebedo ka ywak ni gope mag okumba manyien mar SHA bende deko ka piny owacho kokalo kuom jalup jatend piny Kithure Kindiki juma ma okalo nyicha ochako chenro mar manyo yore mag bugo agulu mar SHA. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakura mga joang mano sigana mantiere Karkae gope ma korgila chiwinjo kanyo gope mantiere ka NHIF manurumo koda manyeni mar SHA an kai koda Newton Ogada madane mondo mi wago gombaka ka achiel mar mondo mi okonu aneni kinto gin gik mage mantiere Karkae. Newton Ogada amosino yawre kendo machiegni Ramogi TV cheno mar mbako mantiere Karkae midhiero mantiere mano nyaka sani mano kotenore kod jorufa kata osiptende mag ji giwegi kor gwenge nyaka sani gopegi en adieni kanye kama kwano nitiere ywak maru maduong' en mane? Oh yeah, Cleopas and amoso ni kwa Ramogi jwar wantie matek kaluwore gi weche mag thieth aparo no chakore higni 2 mokalo sani sama ne migawo mar piny owacho biro gi chenro mar golo NHIF keto SHA ne ginindo gi pesa mag osiptal te mag NHIF kendo pok gichulo gi nyaka sani an pok obedo gi ng'eyo ni to gibiro chule kata gibiro chulo osiptal go karang'o tiyudo ka ji nosethiedho jotuo nosechango modhi dala wachako donje SHA ni bende nitiere capitation bende wakia chieng' michule bende ginyiso chieng' michule onge tudruok moriere minyalo wacho ni sirikal kata piny owacho oketo pache no dego biro chulo ji tichedi sama no donje SHA no wachno ni ibiro chul ji every 1 week 2 weeks ma claim mora mithiedho ng'ato tichulo sani odhi koro 1 month pesa onge mosechuli ariwora gi jowa ni gik ma
private hospital de kadhe gin gik matek nikech iyudo ka government hospital sama ichulo wa to gimbe chulogi to gionge yath ka kidhi kanyo tithiedhi tidhi manyo yath oko to wan osuptende mag private to ket ni nyaka ithiedh jatuo mimiye yath modhigo dala. Koro wabedo gi gope mang'eny ma samoro ok wanyal biro chulo nikech piny owacho chandowa e chudo. Mane adieri makende mantiere weche migawo mar osuptal. Mar ariyo, tudruok osebedo marach mogik nikech onge ofis minyalo go e simu mondo i-confirm gima dhi mbele. Onge ng'ama nitiere gi report. Kila ng'ato kipenjo to onyisi gima opogore. Koro kwatemo ng'iyo SHA, kia gi SHIF gi NHIF gionge pogruok. Gina ot achiel. Ma wanyalo ng'iyo kata ni NHIF kare ncha ber kane pok ochak transition ni. Iyudo ka samoro ne ginyalo chudo twice a month. Kendo ne nyalo ng'e ng'ama inyalo gone simu ning'i ofis minyalo lemo. But sani kata mana claims mwabadho SHA pok omiwa thuolo mar ratiro mar bedo gi back office. Nyiso ni in kidhi pesa monego chuli ka dwe rumo. To chieng' michuli ni bende kia nochuli e criteria mane. Jok mobiro hospital miluongo ni outpatient services gimbe onge kama oketi monyisi ni biro chuli pesa moro kama kithiedhogi. Koro aparo ni SHA ni onego ng'iye matut ma kako ng'iye to wan ka private hospital to obiro donje e gomo moseland gi jorufa ne ok wabi bedo achiel kuom jok matiyo jotuo mag SHA ka sirikal ok oyudo thuolo mar wuoyo kodwa. Kamano, Newton, gima walose sani kata achiel kachiel ka watemo rango gi ka gin oganda mathoth ahinya matiyo kod chenro mago mag thieth, mago mag SHA. Ng'uko kata ng'udho SHA keto kama chal nade ka utiyo gi joge ahinya jog mantie kor gwenge. Upani midhiero ni dhi chopo kure ahinya ne jowa matiyo kod okumba ni makoro josedar NHIF donje SHA to gidwaro thieth kuom ranyisi osuptende mag ji giwegi. Ok ing'eni jok ma thiedho jok ma nigi SHA osechulo pesa. To kendo president mar osebedo ka wacho ni SHA ni okumba maber mogik ma biro bedo gi thieth kendo ibiro thieth jotuo maonge chandruok. But owacho gigo e public to koro kubiro e management to fail. Koro ing'eni ng'ato ka koro waran private hospitals ibiro yudo ka samoro iolo yath goyi mondo idhi chudi. Koro samoro private hospital tamore thiedho anybody mantiere gi SHA nikech kuma idhi yudo kichulo jogi onge. Koro omiyo gini pod inyalo lose mana ka piny owacho mochako keto ratiro margi e gik ma gisebedo ka gipromise wa. Kech samoro gik mosenyiswa ok timre. To jok matimo thieth kokalo kuom osuptende mamekgi bedo gi pek mar nyiewo yath gi mag timo gik moko. Koro ginto dhi keto ngima bedo matek ne jok modak e kor gweng' nikech ma e gima koro ne gin go ma ginyalo wacho ni margi ma ginyalo thiedhore go anytime ma ng'ato winjo ka tuo. Kendo private hospitals osetimo tich maberie mogik ni pok giriembo ji nyaka ne SHA bi. Gisebedo ka giluwo gima owachnegi to problem wan go ni gigo iwacho gi e podium iyudo kiwacho gi iyudo ka president odhi kata rally kamoro to kuonde mowache wach SHA to pok oloso group moro kata riwruok moro manyalo luongo all private hospitals mondo bed go piny mondo explain negi gima onego bed ni timore. Wan news waneno mana TV ka ni jatend piny owacho. Namba ariyo, Cleopas nitie gima ne gitimo go makosa. Pes mag NHIF mag SHA ichulo through till mar sirikal. Koro pes gi te ma Kenya ka donjo e agula achiel. Koro aparo ni kata mana pogo pes gi ni mae odonjo en mar jo SHA to ma odonjo kata mana mar KRA ma odonjo bedo matek. Miyo wabedo gi ng'ikni mar onge lony moket ma because SHA onego bed an independent organization kien ma pes gi te donjo in the account gigo kwano ging'e gima gichoko per month gimonego gichul jogi mondo koro kata sirikal medo gi pesa to sirikal ong'e pesa monego medi. To kendo kata problem ma wantiere godo ni sirikal okawo gigi te okete agulu achiel kae to koro wakia pesa monego onge ng'ama understand kata mana pesa mochok mar SHA inyalo mana somnigo e TV ka to ok inyal bedo gi ratiro mar ng'eyo to ochoke to en pesa ni. Koro miyo ok understand anything but gima konyo jopiny mogik en thieth nikech kingima e kinyalo bet e piny ka
to thieth ne makoro sirikal osekawo tugo godo ma ochalo maniende koro kete kamigawo moro ma samoro ji ok understand. Koro an pod okwamo na sirikal ni ka ginyalo winjowa to giwe keto ni gik machalo gi health facilities dhi e ng'anyo or dhi e gom dhi ok thieth jotuo. Giket ratiro margi mar chulowa mondo wan wayud kwanyalo operate our businesses kaka jok mathiedho jotuo. To machielo bende en ni minister mar health ma Kenya ka en otimo nikech mai monego beni ka wantiere gi ywagruok moro matin kata ywaruok to kama out clear to wuoyo gi president to wuoyo gi treasury to ging'iyo gima onego beni timo ne joma nigi ywak nikech tuo ok onego tugo. Sani ka wadhi wang'anyo na koro sani wadong' mana gi dakika matin to ji dhi e ng'anyo to ok apar ka nitiere jatuo madhi yudo thieth nikech kidhi e government hospital onge yath kuno. Kidhi e government hospital all clinicians be ncha pod nie ng'anyo gimbe pod ok giduogo. Kidhi e government hospital iyudo ka samoro kata mana Panadol ok inyal yudo kata gloves ok inyal yudo. So jowa dhi hinyore and for sure jowa hinyore kata sani. Newton, nitiere cases mowach ni dhi bedo kata kirwako osuptal mano moting'o jok manigi emergency cases kama gintiere karka. Ere kaka osuptal dhi bedo katiyo ka dipo ni gin jogi mobiro to gin jo emergency tiwacho ni lakteche kata jotuo mamoko ma dipo nodonjo to yud kanyo bang' tieko emergency ni onego bed ni itero gi osuptende mamoko. Dipo ni en paro mar sirikal kuom neno adier ni ojiwo thieth makare osuptende mag sirikal to bende jogo manyalo ema koro dhi mana osuptende mag ji giwegi. Odhi bet ni joma nyalo biro dhi osuptal ji giwegi nikech government hospital ma giwacho ni mondo waore jotuo to ema sewacho ni kata mana gloves onge kata wuok mana ka dhi in our government hospital kata Panadol ok inyal. In fact government hospital osebedo ka refer jotuo e private hospitals because gigombo ni githiedh ng'ato nitie instant moro kata mana dalawa ka ma stima olal e osuptand sirikal jumbe 2 gi nus ma ncha en gima lit ni yudo ni mama moro dhi kata nyuol to konyal nyuol safely because onge light in the hospital. Iyudo ka samoro miyo moro biro ka nigi rem samoro accident moro timore gloves ma dakteche nyalo yudo mondo orwak e lwetgi mondo gi attend to the patient. But koro sirikal kowacho ni mane kuma ber monego watere jogi to bas wan wabiro kaka jo private hospitals wadhi ng'anyo to wan kibiro ka in gi emergency to kwasitimo ni first aid to wariembi waboli watiri government hospital because mane kuma koro piny ochimo kech ok wanyal manage private hospital without money. It is not possible, it is impossible, and onge wala nyalo timo ka onge communication. The government will communicate kodwa gionge time marwa mar communication. Koro aparo ni kata mana sani ok wadhi bedo godiochieng' maber ahinya kochakore kawuono okinyi kapo ni sirikal ok ochulowa pesa, kapo ni sirikal ok owuoyo gi jo private hospital ma ginyisogi kama gin e gi ng'ikruok kata gi chandruok. Aparo ni mano en gima nie plain paper. Ok apar kodwaro a lot of discussion, be ok apar kodwaro bargaining. Wadwaro ni strictly jo mothiedhi nyaka sirikal chul pesa gi. Ka ok ginyal chulo gi bas gidhi e government hospitals. Newton, mana kuom japiny mondo mi ong'e pek ma ponono ukadhe kaka wego osuptal kaka in achiel kuom wego osuptende mantiere e pacho ka mag ji giwegi to maga mano mar Beryl Hospital medore e kaunti ma Homa Bay. Tiende nang'o kikonowa kaka utiyo? Iwacho ga ni ka shani ubiro tiende utiyo gi pesa umondi kaka sirikal biro chulo koso claims gi wuoga yo machal nade e kinde magi gibiro manya miyo pek ma kama biro magopi chop malo kama ntiere kamono nyakura mo jok mantiere kacha ng'e gimo miyo kuchungo thieth odiochieng' ma kaono gi jok mabiro gi sha ging'eyo gimo miyo. Hospital mar private imanyo yath gi pesa ni, ichulo lakteche gi pesa ni, ichulo joge gi pesa ni, ichulo stima gi pesa ni, ichulo pi gi pesa ni, kithiedho ng'ano because inyalo mana chuli pesa mane isetiyo ne. Koro gimiyo hospital mag private ywak gisekawo pesa gi magi sink in this business magi waro yath magi thiedho ji ma jatuo bedo discharge modhi dala. Eka koro itero waoro claims gi the accounts office magi eka igo kwane ka gichulowa tichako iyudo ka nyaka mabe koro kochako chula koro ng'iyane kuma ne NHIF urume to nyaka sani pok ochulwa pesa mag NHIF manodong' kucha. Kaeto awinjo kiwacho ni oronwa messages e WhatsApp ni mondo wago kwano mar pesa wa ma sirikal nigo mondo giornu. Sirikal aina mane manyalo nyisi ni mondo igo kwano pesa to ne gin ga accountant mani yore claims
and claims e kano sedi kucho eka ne giloso godo kaka ichuli sama koro ichaki yori ni mondo idhi go kwano ne gisekawo back office ma gilalgo ok inyal ng'iyo claims gi ma higa mokalo miyudi ok inyal ng'iyo claims gi ma juma mokalo mine ikia pesa monego bed ni chuli kaeto ng'ato nyisi ni mondo ikaw kwan ikaw calculate go kwano yorne gine WhatsApp mondo tim godo mondo chuli ma is a failed government. Ministry of Health was a fail. That is the truth. Kech wanotiyo gi pesa wa kato ok chulwa. Watiyo gi pesa wa to ok wanene. Sami chuli, ino ka samoro onego chuli for example kata mana milion 3 kata 4. Kato ng'ato chuli siling 150,000. Inti chulo salaries, idwa chulo stima, idwa chulo NSSF, idwa chulo SHA ne jotich gigo tedo ne mondo keto ka ok chulo tibedo penalized. But into kuchuli on time. Ma igio miyo private hospitals ng'iyo ni kabeto kare koro githieth jok mantie gi pesa gi mung'eni kata ko waro yath mar siling 100,000 to rome nyaka dwe rum molo waro yath mar 500,000 tithiedho go ji te marum kata yath mar 2 million kaluwore gi level mar osiptandi kaeto iyudo ka ok ochuli jok manotere operations gin pok ochulgi claims go are not there iyudo ka jok manoran theatre the whole nyaka ne SHA chakre gin pok ochulgi but sama daktari odhi otimo ne ng'ato bero to en pesa ne ichule kaka wan jo private ichule cash odhi koro in ichulo ng'ato cash to in pesa ni okwamo garusha maka chan tok mamiyo koro ana yiene riwruok mar private hospitals kowacho ni mondo wang'any to waonge problem wanyalo ng'anyo wabiro thiedho joma tuo mobiro thieth gi cash kata wabiro thieth gi insurance to Newton, erokamano kuom lero mano. Adong' gi thuolo mar dakika 5 kapok adhi e yweyo masani mokwongo madhi bedo kar kae. To jotuo mane nitiere e osiptal motelo ne odiochieng' ma kawuono mane u process donjo gi e ward motelo ne odiochieng' ma kawuono muchako ng'anyo. Jotuo abila gi gibedo ka irango gi nade? Gidhi bedo e osiptal koso gidhi bedo ka gintiere kure? Mage ma koro ni charity gin koro ok inyal golo jatuo mantie e ward. Ene tiere kose chango to kimi discharge of the dam. Koro kata ka ochuli timo charity work ne jotuo. Mano according to my management. But management moko to rifagi to other hospitals. Kata discharge gi mondo gidhi yudi thieth kuonde machielo. But kaka an to koro mekwa wanyal golo nikech wan mekwa wabiro thiedho make sure ne wamiyo gi discharge nikech this is not their fault. Jotuo ok otimo makosa. Jotuo osechulo pesa, sirikal ema nigi makosa mar pesa. Gin ma ike kuma gitere. And akia ni minister mar health en ng'ama is incompetent mokia gimonego tim in that ministry because kantiere case machalo crisis machalo kama to it is minister to stand firm mondo oler ne jopiny ni ma institution ma wantie wane crisis koro jok makonyo kata mokonyore go ma e gimonego watim kapok gima kama ochopo to gite giling girito press conference mondo gidhi gilando gima gikia gidhilando gima gikia kaeto jotuo jopiny nikech gima sirikal timo maduong' kabisa en tuo wa gi jopiny. Ng'ato dhi kucho wacho ni asechulo bilion 2 idhi chul go daktari idhi chul go hospitals to kidok e treasury to that money is not there. Jatuo mantie dala matuo no winjo radio ni idhi chul 2 million or 2 billion en obiro gi wiye ni dhi thiedhe ng'at mane ikawo yath ire biro gi wiye ni no winjo kolandi no se chulu mondo ibi chule so sirikal ni osebedo ka thuo jopiny to giwego ohala ma jok machiwo thieth ne private hospitals and wakwayo gi mulo ni ka Nyasaye nyalo wuoyo e chunygi to health ok onego tugo. We need to take health serious wange kumo wakete. Erokamano ahinya Newton Ogada. Ang'eni paro thoth ahinya mantiere kar ka achiel kachiel ang' aduogo kae kodi bang' yweyo makawo sa to ka ang' aduogo kodi Newton Ogada ka inoma be ang' iduogo ka mondo mi iduoknwa jok ma ok nya yudo cash payment e osiptal ji abila gi. Alternative machielo en mane ka koro SHA bende koro oseng'udhi kod riwruog osuptende mago mag ji giwegi mayudore kor gwenge ma Beryl's Hospital ma Newton Ogada en jatatije loso kodwa achiel kachiel kae. Nyakoro mo jongo koyo masana duogo bang' weyoni kik idhi mabor. Jabergi mamura kiwuotho kaka iwino wuoyo imamura ngisura mari apide bebine kake wonjo berlepe misikirwa koni pamba goli. Nyinga Viki Bima Tata mondo mi yudu thuma mari nyanango kaka skiza tune mari D star aboro achiel ariyo star abiriyo aboro ang'wen hash Ramogi TV e od jothumbe duto.
come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Awanya sacha, enang'o matimore, akia kata gima timore. Ini dwa miya tem nyaka karang'o, tang'o momiya kale weche gi te, konya. Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar! Love is a beautiful thing, and this February, Viusasa is all about love. Watch Boy Child Under Siege as Ochi and Linda get ready to eat a nicely prepared meal. Kuna mtu ameita zimamoto? Of course, Mr. Firefighter. But Linda's parents ruin the moment. In Love Bads, Annie and Farida fight over Jimmy's love and attention. So is this all about the movie? It's not. It's either me or her. And in a brand new season of Monica, Monica's love for Mariga is unmatched, but her obsession over Bob is undisputed. Watch all these and more romantic stories only on Viusasa. I miss your touch. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'oga ng'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te idhi adhi osiptal wacho ni an adwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Machini kendo nyakoro moge jwang'in mor marani podi kete karka chenro en mar mbaka oro Mohamed Orango. Chenro mag jorofa ng'udho okumba mar SHA. Tiende nang'o nyakoro moge jwang' kaunti re karka sani tiende ni kiwuok idhi osiptal mag ji giwegi kor gwenge. Ok idhi thuolo mar yudo thieth. Jofwambo ntiere oko kanyo koro moge jwang' kendo medo mana luwogi ni to ka gidhi bedo ka gitiyo nade. Mano ka giluwo chenro mopogore opogore. Ka ituo idhi osiptal gitiyo kod SHA ntiere thuolo ni ponono ok idhi yudo thieth mano ka itiyo kod SHA ka opogore gi mano ka ponono keti kata kaka ja emergency. Mano gima wantiere kodi kanyo koro moge jwang' kaachiel koda ka jatatije Beres Hospital Homa Bay watu wako tenore kod chenro ma jorufa gi ochako. SMS line oyaw en 3-6-6-0 yorno ote kaachiel koda ka penjo kata paro ma intiere godo kotenore kod twak wan ko sani. Newton ogada macheni kendo e tielo mar ariyo kendo ma en tielo mogik e chenro kar kae kang' warange achiel kachiel. Penjo ma penji kapok wadhi e yueyo, jogi ma ponono biro e osiptal ka gionge option mano mar cash kata gionge kod omenda, gini gima ne gidwaro en mana mara okumba, to ginyal yudo okumba machielo ma ichulo kata mag premiums moko kembe mamoko mag okumba. Ji bila gi idhi bed ka itiyo go e yo machal nade. Tenga mobiro ko e ore ponono. Iliyopas ma en gima wacho ni gini kelo chandruok management mar osiptal because okinyal we ng'at matho, but bro chuno wani ji biro dok e uso lope mancha president wacho ni ok us lo be ok us jamni ki thiedho go ji. Igeni sani minister mar health no wacho ni jo ng'ata ma ok jatij piny owacho nyiso ni ng'ama self employed de chulo siling 880 dwe ka dwe, gisegole 300 okalo 500 ochiko 880 to ne giwacho ni sani okumba mar SHA ni en okumba madwa keto thieth bede nengo mayot mogik. To kama koro chiemo igeni kiwe kata mana SHA
king'iyo the hospital management mag sirikal ok giketo gik modromo onego kete osiptal. Ging'iyo mana major hospitals kende, to but the hospitals mag county are not doing good. Kura paro ni this is a scam. Shani en scam. En gima nok gitimo proper investigation. Magi no dhitiyo kusoko dhitiyo. Ne en a trial. They were trying. To trials and errors should not okonego kele weche mag thieth. Thieth ase uneno ji mang'eny ma dhie chandruok mar thieth kendo giwito ngimagi nikech ok omigi proper attention. Kura paro ni the solution mantie ka is just one. President Ruto ong'iyo mopogore gi mowacho e wi mtoka kucho ka. Odok piny ni office obed piny gi cabinet mar concern weche mag health. O invite chairman mar SHA. O invite all those CEOs mag SHA. Jogi mondo nyise the truth. Gima timore ka gi aka pesa donjo. Number 2, kiko kawo peste okete agulu achiel. Hospital management money or health management money obed gi agulu mar health management money. Maka nitiere any question dipenjo directly to that docket. Tingini ka peste wachulo through eCitizen, mar NTSA chulo eCitizen, mar care license chulo eCitizen, chulo mari mar kiate mango eCitizen, chulo mari mar health eCitizen. Ok di bedo mayot mondo gi track all the amount ma osebedo collected. Mae kama loophole mar corruption di bedi. Ok apeng sirikal Ruto, but awacha dier mantie in the ground. Nika dipo ni odhi kako dhini, to he may lose his government before the election. Nikech ok wabi yie thiedho ji, to ji bende ok onyal biro gone ombulu jomo osetho moseiki. Ongi proper management, oket gik moko in order mondo unless complain ma ji nitiere godo mang'eny. Jorufa wacho gik matimore exactly a ground. Ok giwuoyo, giwacho gima timore a ground. President should listen to the problem of the people. Ok onego listen to the problem of his cabinet. Or listen to the problem of the people mondo ta chenro mar thiethni e yo mowinjore. Jok ma di bedo ma ok nyal chulo hospital bills gi onge option. Gibiro chulo cash. Ka ok ginyal chulo cash, akia gima gidhi tim. But gimonego bed ni the minister will come out with clear mind, clear agenda. Ni selling $100, selling $800 or selling $100. Ok ni midu angi iro kuro minister wacho ni gibiro collect this money according to how you are earning. Ni nyaka data mar puothi title deed mari gibiro ng'iyo ti yudi go tibedo godo chan. Inyalo ng'i through gen gi gari through NTSA. Ibiro ng'iyo at any cost, at any corner. Even nyaka obodo ka doke sirikal mar Moi moro mane ji manyi nyaka gweno ni mako dala ki the chul tax. But this is not the way to go. Gimonego watim en ni onego structure our management skills. Ni this institution onego bed ni bedo run independently. Mondo pesa moyudo kanyo okonywa. Pesa monongo from foreigners bedo timango okonywa kanyo. Pesa mongo sirikal onego bed ni wang'eyo ni ka sirikal fund SHA. Pesa di ma sirikal miyo SHA in a month, in 6 months, in quarter, in a year. Taxpayers money, kech taxpayers money. Donje die SHA ni mondo thieth jowa duto. Kura paro ni ka ok watang' to sirikal mar William Samoei Ruto dhi gore migawo mar health dhi gore piny. To kage lose kaka awache ni to wadhi bedo gi structure maber and gi allow ji mondo bed gi other insurances ma cheap manyalo konyo ma ji nyalo ringo dhiye apart from insurance ma en SHA ma bende we are afraid ni samoro might not work. Newton, nyaka sani ka osuptende ikono kata mondo rang weche ma nyalo konyo gi weche mag omenda miwacho ni sustainability mar osuptal kata ni osuptal operate kata dhi nyime kod tich ma onge ni kinde gi ma ng'anyo bende bedo kar kae kata sirkal ka osebedo kanyo kod gope mag osuptende mopogore opogore. Osuptende timo ang'o mondo mi gidong' e tich kendo gitie yo makare kata doko ni chudo ma kamae bende olewo ne jogo mapono nigi okumba mamoko ma gitiyo godo. Chenro pod dhi nyime ne jogo to jo SHA kende madhi bedo oko? To koro ka jo SHA ok chudi to ok joma chude mithiedho. Mar ariyo management hospital bedo matek ka onge pesa. Ok en gima yot. And ji mang'eny dhi wito ngima gi mana kasebedo kawacho. The best thing minyalo tim en ni sirikal ma ochung' ne weche mag SHA
or come out clear to support their own initiative. Because an ne oka ne gima ne miyo owuok e NHIF to obiro cha. Ne nyalo mana loso NHIF bedo strong, igolo jokuoge imako, itweyo, and then jomodong' ng'eni pesa kech contribution mar NHIF ne ng'eny moingo mar cha. Sani nche kaka donjo kato giwuondo wani cha contribute pesa mang'eny moingo mar NHIF. Ka o contribute pesa mang'eny molo mar NHIF. Ang'eyo kawuono minister wacho nego wachul siling 800. To president wacho ni mae to koro sha en kati yonge pesa tithiedhi. Those are contradictions. Giwacho gik ma ok gi understand. And okonego okel politics. Onge hospital manyalo bedo managed without money. Hospitals te bedo managed with money. Koro jok ma sabro ng'ado oko. Nyaka gimanya option. Ka ok giyudo option to samoro they will get it rough. Gibro uso lo kata gibro uso dhogi ka gidhi manyo godo thieth. So it's better William Samuel Ruto, my project ne, will be openly, will go know what is going on, mondo wade mbele giti the country wade giti mbele chon. And mani gima nyalo kono jowa. Dio ekre, dio chul pesa, dio mok nyal chulo pesa, president no kone bro chulo negi, dio sha bo chul other hospitals. But the best thing kakini, what tamo gini ok ginyal nuange, gidwa kwa NHIF kumenche wantie, nche wang'iyo gidhau kuno to nche wayudo gimoro matin. But Marshani ka kinyal manage it cannot work. Because kinyo paso kinyal kona. Ni outpatient services, pok ngato decide pesa mone go chul. But in the management of the hospital, the outpatient cases are many. Ng'eny moloyo inpatient. Kata kibiro spanda kasani, jomineno outpatient ng'eny moloyo jomineno inpatient. But the outpatient bende consume yath kabisa. Kech ng'ato biro, odhi e laboratory, opime, consultation fee gini ka be mago bende ok chul, kaeto kichaki biro, kaeto ng'ani kao yath dhigo dala, kaeto in owach ni pod okia chieng' ibiro chulie, gi kia pesa mibiro chuli, ok inyalo yudo thuolo be mar bargaining kod gi pesa monego chuli. So it's a scam. It's a real scam. Erokamano. Sirkal isebedo kanyo kiseyo jatend migao mochung' ne weche mag thieth pacho kae mano Deborah Barasa. Sirkal osetemo ponono twak kod jorufa koso mae gino mapoko onyago lemo mora mora. Bende in gi geno ni sirkal biro bedo gi twak gi riwruoge kata telo mar riwruoge mag osuptende mag ji giwegi mayudore kor gwenge kata rufa mondo mi gine ni adier dwaro mag jorufa gi owinji kendo chop gi makare mopogore gi keto we WhatsApp group achiel mar neno adier gini ochopo kare kata owinji kwayo kod dwaro mauntiere godo. Sirkal nigi goodwill manya bedo ka kwa wacho ni ponono useneno kosema sirkal moling. The sirkal is incompetent. My sirkal is very incompetent because each one else kubedo ni ukele tunego bengise chego icha kuwe ketego embak. So, inyalo paro, issue mar health news obedo problem since. And ng'ama wuoye mas from onge. Kenya ka is the only country mang'eyo keta kia mek jomoko. Ma dak it nyago almost 6 months ng'a wuoye. Gilengalenga. Ma jogi chak dogi tich kendgi. But when it comes to payment, onge kaka sirkal biro hepo ma ok thiedho ji nikech gikawo pesa ji. To kotamogi to gi subcontract the SHA to a private institution manyalo time maber. Sirkal mar William Samoei Ruto pok awinjo kobedo gi dialogue issue nyaka ne piny chakre. Gin gi podium issue, gidhi e pap to gigo koko to gidog lal. But ok ginyal address. Nche kaneno TV ka endi ka akene riwruok mar mine moko noringo dhi modhi nyaka ir minister. Those things should not happen. It is minister monego bedi biro to bedo gi engagement gi jopiny. To wacho ni kawuono mae kama osechope. And my is cutting across. Kata mana ministry mar finance be onego nyiswa ni be wan gi pesa koso waonge go. Monde ka wang'eyo what is going on. Nikech minister mar health samoro nyalo bet ni en bende gimowacho onge nikech finance be pok omiye. So treasury be should tell us, do we have enough money? Be wan gi pesa ma thiedho ji koso waonge go. Mondo ketwa ler ma kata kwa timo charity work. To wang'e ni watimo charity work to sirkal loso chieng' machielo obiro bedo gi pesa mondo chul go ji. Kora para ni is a government failure. Onge giminya wach kama ng'eny. Sirkal ochul ji pesa kata ji luongo directors mag hospitals in the country. Luong gi according to regions. Giluong gi as per counties. To ji obed piny to ji negotiate. Ji onge kama tek ne sirkal ma sirkal ok nyal mondo jo private onge kuma ginyalo kete go mondo gik moko timre. Otherwise ka kodhi kamano to the truth of the matter is ni nothing good will work. Ji biro dhi ndara kendo, ji biro tamore thieth, and ngima ok dhi bedo maber. An piny dhi bedo matek moloyo kako tek sani.
Erokamano. Bende iparo ni nitiere kony mochwere manyalo biro e sekta mar thieth ka inya kineno kaka sirkal tiyo kod jok mantie public sector kod jok mantie private sector. Bende nitie kama ginyalo romo mondo ne adieri riwruok kata resruok mokonyore kata resruok mochwere oneno e sekta mar thieth, nikech ma en wich bar ma bende kinde mokalo Newton ka ni e studio kar kae nilero ni ma en gimoro achiel ma sirkal tugo godo to kodhi bedo maber mbele ka. Ponono mai gik mane wacho ni ok dhi bedo maber mbele ka osechako neno tere kaka inyalo lose mondo mi obed motegno. Wadwaro ni gini ok dhi bedo maber ka sirkal ok luongo ji obedo go piny mowuoyo. You cannot manage a country maonge discussion. Ok inyal manage a country michoko ji milion achiel giromo go tikono gi gik monego gitim. Onego ibed gi management committee manyalo romo gi ji mondo otim gik moko bed makare. Bingine sani nyaka ne gik moko temre, Trump ne ng'ad kony moko manyalo biro kae mag health mathindo mag departments. Ji oseyuak, ji mang'eny bende owe tich, an jomoko neno ka en gima matek kabisa. To international communities oyie ni wanyalo tiyo kodgi. But wanyalo tiyo kodgi ka wantiere gi integrity. Wan jok ma ok jokuoge, wan jok manyalo manage our money. The problem here is that we are not managing our resources well. Tax michoko Kenya ka oromo manage Kenya very well, but obedo mismanaged and onge reality in this. And puda kono oganda joluo man nyalo neno sani kata mawinja ni health ochimo bugo matut poko chako ludore. Odhi ludore e bugo maduong' ma samoro ok wanyal biro los. To kapok oludore e bugo maduong', to jok machiegni gi piny owacho okon president ni gini ok dhi bedo ajok. Obro regret ma ok oyud kama osoe wiye. As a director of an institution, ahero bedo gi dialogue. Ni ka gimoro ok dhi maber, tiluongo jogi tibedo go piny, heads of management, ikono gini gini eko nego bedi, to ginyisi kuonde ma samoro ni timi makosa, kata kuonde ma institution timi makosa. Ruto nego luong jo SHA, oluong minister mar finance, oluong minister mar health, oluong all those people mar behind that thing. Openji gini, what is the problem? Oluong jo IT. Gibet piny mondo ng'endo shida ni kanye. To ere ko nyalo tatua shida ni. Tere gini mondo dhi nyiso jo piny. To kadipodi nyiso jopiny tek, ere kuma nyalo nge pesa mondo wakava godo app, kato wabed gi public participation, wanyis ji migao mar health ni ochopo kanye. And ere kuma nyalo increase yuto marwa mondo migao wacha mar chulo pesa cha wachul ka wan very comfortable. To kok kamano, to wadoka chien kama ji biro tho because of unnecessary diseases, kendo ji biro tho because of mismanagement makluche montiere god. So I'm still telling people, the best thing we can do is to have an analog. Wabed gi analog, to wabed piny to dialogue, I mean. To wabed gi dialogue, to wabed piny to watch ni mae gi gima kama modwa timo for the benefit of our patient. Because jotuo ge achiel en mamau, achiel en babau, achiel samoro en jaodi, samoro en nyathini, o suffer because of gik ok timre maber. But awuoyo generally ni SHA ka ok wang'iye maber to nyalo chendo mbele ka. But kwang'i kolose maber to en a good idea. Ma kobedo implemented maber to nyalo konyo. But ka ok kamano to ok wadhi konyore. I don't know dwe mar adek ni 880 dhi wuok kanye ka we cannot afford to pay 300. Nje wachulo 500, we are very comfortable. Sama ne ji ni campaign to campaign current ling 80. Ere kuma Kenya chiko, ere kuma dhiye. Onego president should come out and tell us the truth about all this. Maendi en gima nyaka wawachi kendo nyaka wapenji because en head of the state. Olosode okonyo mondo thieth jowa. Newton, ka sirkal ochulo gowi ni ber. Ka sirkal ok ochulo gowi ni, dhi keto chwalo chenro mag thieth kanye? Ka ok ochulo gowi to wabiro thiedho joma nigi gini. Wabiro thiedho joma nigi other cards or cash. Joma onge card biro dhi government hospital. And sirkal mar Kenya is government hospital. Government hospital cannot work without private hospital. The Gidogi that level of Ginyal. We have to work together. We must work together. Onge ka kwanyalo tiyo ma work together. We must work together. Kore manya kwa bedi penyi mundo winjire mundo kichul gowi mundo di bela kitich. Onge opson, onge corridor, onge junction, eni nyaka kichul gowi mundo di bela kitich.
osuptende no kon mondo mi kiki ket notice magi mag chungo chenro mag thieth e mtandao kata social media. Uchopo ne jopiny yo machal nade kukono gini uweyo ka okad mag SHA. Adong jopiny tendo TV to winjo radio, grasa niti ji mang'eny manena. Ka ok gichulo SHA to gibi hospital, gidhi government hospital. And that is the truth. Aya, Newton, watieko chenro. Yes. Wach mari mogik. Otene serikal joma manyo thieth e kone mopogore pacho ka tainya jogo bende mantiere e kor gwenge. Ainya luora mari ka mantiere county ma Homa Bay, jogo mantiyo kod osuptandi, jogo mantiere kata kadwaro chenro gi to kinya yudo gi ka gitiyo kod okumba mar SHA nikech serikal pok ochulo gope kendo kawuono kochakre kawuono uchungo chenro mag thiedho ji matiyo kod okumba no mag SHA. Wach mari mogik debed mane sani ka watieko chenro ni mar mbako romo. Wach mara mogik en ni wabro choko ji kabisa, bro choko jopiny mowang'any kabisa ka sirikal tamore chiwo pesa mag thiedho jopiny. Because samwa loro hospitals wa jopiny ema tho wedowa mahinyre. So wabro make sure ni wawuoyo gi jopiny ka jorufa nosechake no. Wadhi chako ng'anyo mar osuptal to wadwa ng'anyo ne migawo mar thieth. Koro minister mar thieth oikre ni jo Kenya dhi ng'anyo ne ka ok giketo migawo mar thieth e yo mowinjore. Kendo an abro gombo na bed kata mana ng'ama otelo gitamore chulo gowi mondo wathiedh ji. Mondo wakony Kenya, kama direction, we will take the direction. Otherwise, agwelo kama ne joluo duto te jonagi te to gi jo Kenya mangima ni walem na sirikal ni to mar ariyo kendo wakete on check ni nyakuti gikano wacho no bro timo. Ka ok otimo mago, samoro wabro hinyore wawegi. To wacha kwa kono jowa nigi jiwre mbele ka ok ber ahinya mbele tek joikre ne wadhi romo gi pek mbele ka mwachimo. Newton Ogada erokamana yuko mdutulo kendo matwa kodwa achiel kachiel Ramogi TV okinyi makawuono kwa watu waka warango chenro ma rufa ng'udho oko okumba mar SHA. Dakika osekalo 50 koro ng'eny koro magijwang' mane makelo e giko e chenro ni mar mbako romo. Erokamano kubedo koda okinyi makawuono antiere kae koda Newton Ogada motudore kodwa achiel kachiel kwa e county ma Homa Bay mano jata tije e hospital no mar Beryl Hospital medore county ma Homa Bay. Akwa imuno bedo odiochieng' makare odiochieng' makiny ne warome chenro mar rupiny kod mbako romo kantiere kae kod joweto wa Sharon Ong'ao kod Joyce Oduor oriti masana nyinga Cleophas Oluoch Jekisumo kanya kwar mokeo nyaka chisango med neno Ramogi TV.